in Pretoria. Temo kuom jo Kenya bire ne chun DPP to pay students 8 million over brutality. The High Court The High Court has ordered the Inspector General of Police and the Director of Public Prosecution Murumio chombe nyime banka ne lwenyo wuok gwengeko mago makisia nyere chiro morni Keumbu ka bathe kanyo itenero mano mara uchiel nyakoro maga jwang mapio pio is missing in action as battle for running mate hots up as battle for running mate hots up Prime Cabinet Secretary Mano Migosi Musalem Mudavadi Chalkagiman rights violation. The number of the numbers behind shrinking civic peace. Parliament has been accused by critics of the arrest and reputation of the Parliament Public Account Committee Chairman Chris Okemo and former Kenya Power and Lightning Company Chief Executive Officer on Revenue Allocation Chairperson Manomeri Wanyonyi ka weche be koma kaka onego beni pogo menda kata kanyakla koda pok wi pathul mar mondo migoe wangi weche mago alo chakre ite mar 21 nyakon magajwang kanyo ne roma bende wachte kanyo ni Bill 6 single watchdog to protect intellectual property ntie kanyo kamkunja tisan keeps san puzzle endo ntie kanyo chakre ite mar 32 Ola kala kanya kora magajwang 34 35 mi Somali referee Atanse in Nairobi eka ite mano mara mbele kanyo mara prangwen kula deken this comes Bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 mami. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori Majeni hino nyakor magajwang mapio pio watieko telo mar piny owacho ni rimano mar broad based government nyakor magajwang ka oboke ni ri penjire madich mokalo ni to mondo mi ibede kod tijego eko mantie kod teko e piny owacho mapacho kaendi nyaka ibed ni jalno ero mandiko tudruok malachie madich mokalo tie tipo mar migosi Moses Masika Wetangula tibro ni bathe kanyo nitie tipo mar Mikae Debra Baraza Jaten Miga ite malario bokeniri manoma the Standard Police in the pursuit of key suspect in murder of mother two and daughter kaka obila koro manyo kebe moro mabende no lal kod ngima miyo moro kanyakla koda nyige ariyo entie ite ne Roma ariyo manoma the ite marangwene ni family obituary thrust speaker into storm over government jobs tie kanyo ibo ka tolo mar mondo mingi report market kon mano ene ite no iro marangwen no gota chi ite mokwongo George Saitoti kendo tim DNA mondo mi oyuda diera ni mane wuonwa monindo ni eri nyakon magajwang man father wants to be recognized as a beneficiary of the multi-million shilling estate kendo dwani mondo mi orwaki from developing Masai Mara land over fraud claims eka ite marapaka nyenye kwa magajwang why over fraud claims eka ite marapaka nyenye kwa magajwang why HIV thrived where zoonotic virus often fail medical partner wadukanyo kantie kanyo music festival okay ka tolo mar mingi goro mar kasun prakoda ngwen prakoda bich gin kaka jo Kenya timo lendo o linge ko matindo laka prakoda uchenye ka prakoda birio ka tolo mar mono migo wangi ite mar prario koda boro
gin weche go mag welni matindo Homa Bay gi ng'ong'o kod mag jwang'. Ite mar 30 kanyo 31 gin weche go mag World Cup. France pass toughest World Cup. Itudori kod an Justus Adoyo kachiel kodaka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School. ngima. Kawachako kod weche manyien matuche Ngima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi mano emomiyo wan ka mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo kama wanyisi motimore e pewe duto mana e ka nyaka saa 11 ma midhiambo kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Migosi. Nachung migosi. We pokatieko nachung migosi. Migosi no manareme. To koro sa usechopo koro kendo waduoge ng'wech. Erokamano. Ne mago matin kiyen saba monti. Kisumo kae poka winjo notice manochiw an kaka Linda poka chiwo notice. Koro ok danga wach ni kiny aboginene. Ibro dhi ndara. Abodhiendara lakini gima ng'eyo ni kiny correct. Koro kano chopo ni en correct. Koro kano chopo ni en rapar an ok nyal dong ni ok adhi parogi. An nyaka na nikech ratiro no wacho ni waromo Kondele. Koro nadhi mana mondo ong'ere ni Kisumo kae romo Kondele. Koro nadhi mana mondo ong'ere ni Kisumo kae jogo Dapuso mendi. Manyiso ni mani kako nego beni ng'anyo nti. Yes. Tende ni wuok tidhi ti wacho miwacho no kitieko tido nchi. Ni Linda Mwananchi kikbed kata girali Kisumo kae. Okay. Ni jogo ma Linda Mwananchi okonego beni yienegi to temo wacho ni jogo ni buluor na muyiene jogi biro wuoyo. Onego beni wang'iyo ni political gimiluongo ni political intolerance nieri. Gimiluongo ni political intolerance nieri. Manyiso ni onego beni we thuolo mondo mi ng'ato ka ng'ato owach gima owacho. Okay. Gino manyalo dong manenre toke ka. Justus kimia kata sani gimoro matino bed 500 obed 1000. Kinya onge ko ken telo maber Justus. Okay. To seche maji yako ni to rowere onge tich. Rowere pile medre nikech kata gir gunism ni omedre nango omedre nikech yudo ni dhano mang'eny erokamano. Koro okane gina chiel manotimbre maber en ni napuonjora. Ngeni piny ni en class. Correct. Koro nyaki yude puonj kaka imedo tiegri. Ma kaka neno tables. It is lack of tables. It is lack of representation. Kwa ng'iyo representation. Kwa ng'iyo Mheshimiwa Ruth Odinga is there.
Mheshimiwa Ruth Odinga is there. But The able woman representative for Kisumu. Iyo odwaro kacha. Pok aneno ng'amoting'o yuag cha motero kacha mowacho ni en kama. Agenda pok owuoyo e wachni. An aseneno ko jenda oginene mokwongo okadhi kipiki kiadi gi dhano kiadi mowuok ng'wech. Aminda tiyone nga? I don't know. Aminda tiyone senator wa ma Kisumu. Ma en professor. Kaka ponyo sewe kaka professor mano ore mano to kata e giro sotsi mano go sotsi nyinge bendo luongi ji achiel ariyo kanyo no wachi ni jogi tiyo no luongi ji achiel ariyo kanyo no wachi ni jogi tiyo ko e office ere gi mwaseneno ko time sani wacho watch compensation sani wacho watch compensation compensation list mar compensation gi kaka itimo gino onge ng'amo ng'eyo onge ng'amo seneno gino wan Kisumu kae we have borne the brunt juakali no chamo juakali no chamo bunde our leaders should be at the forefront of making sure ni jowa Jowa ma have faced the brutality. Mar police. Ntie kanyo. But biwinje kata chiel mawuoyo mar police. Ntie kanyo. But biwinje kata chiel mawuoyo. Gine broad based. Gigolo million de oko. That is not gigolo million de oko. That is not leadership. Leadership is just Leadership is just representing the people. And because I have been in this journey for this long, it is the people who have told me, Linda, the money represent. And that's what I'm telling you. Told me, Linda, the money represent. And that's what I'm telling you. Also for the push comes from the people themselves. Okay. Women comes from the people themselves. Okay. Women kindema uran